kanya kama pod wanie gi problem maduong mar public participation kachilo ka priorities moketi midwaro ni mondo county otim gin gik ma japiny wuon nyalo timo miye tije madongo okwamiye tije matindo tindo machal keto kabro miwacho ni ketogo machal kia beto kia kor ndara kia machal kia keto kia gik moko maonge koro kanyo emonego bed ni wawinjire ni wan nyaka wabed kod paro maliw mawacho ni wan kaka wadwaro mondo kaunti wa oti magi gik mwamiyo jatelo mar kaunti wa mondo tim. Adwa mi example mar China ok gitim yiero mar general election but gima gitimo giyiere gwenge ka gwenge yiero chairman yiero chairman kadhi kamano manyaka chop kore chairman of chairman ma en president margi to chairman mar chairman ni vision mare to vision mare maduong en ni odwa golo ji adi e dhier kuom period marom nade nyalo gino koro ng'ani en kod mandet ma en gimo focusie en rango ni vision mochiwo cha en aligned kod neno ni China odhi mbele e kama wantiere no mane paro maparo ni kata gima joka wacho ni kani county biro to ne wan kod vision maduong ni gini biro kelo transformation lakini challenge mabende nyaking'e nitiere koro kendo gima be josiasa biro go ka ni kapo ni gavana chielo timo gimoro mutieko te to kara jok mobiro kadhi timang'o okapan manen paro maber gimonego beni wang'iyo ka en ni walosuru gimoro makata kapo ni ndara achiel ma waloso to wacho ni kanyo kwadogie kain hospital achiel ma waloso to wacho ni kanyo kwadogie bedo kwaloso gik moko mawethweth ma gik milosogi en gima kendo kiny kata ka ndara mopa kendo kiny ng'ato dok kanyo kendo chako duogo pae kendo mondo en koro pesa mar japiny okne e yo matimo to omiyo nokel gima niluongo ni program based budgeting ke program based budgeting onego beni pesa miketo ambatana kod gimo dhi solve anyo ka jopiny waka e wach mar ni yath onge to jopiny go be giwegi ginie mabende do ka giuywak ni mondo kunyne gi pi chik maber mar economy wacho ni kamumiye pi maler mantiere onego beni tuoche mar related kod gik pi duogo piny kech koro livelihood mar jokanyo nitie but gima yudo en ni kakwa medo kunyo pige e kaka budget mar health be medo dhi mbele then focus marwa kendo be mwaketo maduong waketo focus wa e chieth mar gima luongo ni curative to kuonde monego beni wakete mahindo magin preventive mondo dhano pidh gik ma gicham mondo dendgi obed yo makare to wakete nyao to maning'en gik machal pur gik machal pi maler gik machal afya go magi gik monego beni county deal go koro kokwaloko pachwa e gima saka wacho kani ng'ato osengo kode planto mzee moro bende ma Mombasa wacho kanyo ni en ong'en samiketo kabro to ng'en mano en ohand ng'ato no kwa golo paro machal kamano to wabro loso gik modwan mondo walose county but kuom sani pod wabor kod lek mawacho no keni ritin korka koren kech wach tena ni bende en seo bende ne madhi nega sirikande mago mag loch gwenge bende we achak gi wacho wach mana ma Hilary tieko e dhoge no pachwa ok wanyal golo kanyo nikech gigi ok wakete pachwa gigi waneno kabro ma ja Mombasa neno cha minene Homa Bay inene Siaya inene Kisumu inene Nairobi ka tiende ni jogi ema timo gemo mondo emomi waneno gi wan wa comment tu but koro kawa weche mang'eny gi we aduoki dala nikech japiny ni dala pesa ni nowinjo bed ne dhi dala pesa ni japiny mowinjo bed ni wacho ni waneno ka pesa ni otimo gima gimomiyo tabu mwaneno gi wuok en nikech jogi ok gitim gima nowinjo bed ni gitimo awacho ni anawuok Homa Bay wa nitiere Lake Victoria ji mang'eny jodak ma Homa Bay achiel kuom gima governor kade an governor ma